LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes, nyakura mogi machiegni kendo ma podi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. An gi nyinga podi dendano mari nasho mari chieno jamone mbele. Chiene mineno to mbele emeyoko. Ing'e maber ni kapok inene Luo Trending Nation to mano gima onge, mano gima pok otimore. To kopone nene LTN manen nyo umari landa marach manen gimitimo we manya change. There are some people that are giving out threats. Oh, Mary, wabiro maki, wabiro timangoa. Dane mimako dhie sel kate jela, but adieri tok nyalo maki. That is what I know, that you can take me to cell, you can jail me, but the truth will remain. Let me tell you something, you people. Gaddafi was arrested and was killed for the truth. Only after killing Gaddafi is when people started regretting that actually we killed an innocent person. So I know today people will not support me when I'm speaking the truth, but later they will come to know the importance of what I'm saying. I know there are some people that have been beneficiary of my truth outside there. I know they can't just come out to say that, you know, actually I learned a lot or this one helped me. They will never appreciate. But in real sense, they've really benefited. Otherwise, ma podi luongo ni LTN Luo Trending Nation. Kapoke subscribe, you through a subscribe guru. And I can't forget to thank those people that have been with us all the way from 1 subscriber, the first subscriber, until today we are 39 subscription. Makofi na makofi si yetu, makofi ni yenu. Nikech ji alof predego chiko. Aran ngata chiela no mari, but you fans, you are of a million. Namakoro rach na mugi ken ngato neno ka indi to poko subscribe. Utamo wa chopo 40. Todo na chopo 40,000. And then finally 1 million. Angamunu wa 40, 50, 60, 100. Kwa chopo 100. Unjo LTN wa yangu nudiel. Tell us so good eating. Tuwa chamu diel magusi pena ma. Otherwise, bed koda kawuono wan gi weche moko matin. Achiel naneno ka nitie nyako moro mowuok kacha ni Elvis keno timore kode nade. Wadwa ng'iyo mano, wadwa ng'iyo wach Mr. Kede, wadwa ng'iyo wach adek tatu gin gi Pascal kanyo endo onywande gi te gi kar Movin Freeman kaendi. Medikete mana ka mondo mi samora mora inyalo yudowa. Kawuono an gi law kata si mar Ken Abuya Foundation. Ken Abuya Foundation emeneno karwako no endo. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.
Yes, Nyakuramogi machiegni kendo mapodi luongo ni LTN Lutrending Nation kuma mopande inyenyo elela. Nyadendi moro maike ni diere sani be koro wuok ayanga kawacho kacha endo ni koywak ne jangolo mabende wanyalo luongo kacha ni jangolo mabiro kata upcoming artist gi kizungu kata gi dhongere kanyo no endo mabende otemo lero kanyo ni Elvis Kadori mabende ne en jaera ni chien kanyo no endo otimo ne makolwer. Nyako no endo kane loso kokalo TikTok mare bende wacho no wuora ahinya gima Elvis Kadori otimo ne wanyalo kawo thuolo ni endi Nyakuramogi nikech ang'e ni sani ji oseloko nyaka weche mag mbui gi endi siasa kendo ginyalo wacho ni ati mano ne en mana gima olos ne kaka gidendo ni scandal kanyo no endo to wan wawacho mana kaka en Nyakuramogi makata kopo ni ati koro pingo donje dendwa to donje gima nie public domain. We winja ne kanyo no Elvis Kadori gimoro ka gimoro ni ga gikone to Jakube nigi ndalo ne 40 kan minyalo timo na tim bilane vinde vibi idhi tumia iwe ko ywak ichaki biro ira itiyo kora ka in midwaro afi block number na iwe ne romo kendi wene nyalo sana to mbele ka ok bichalo ni mbele ka ok bichalo ni Elvis to kiweri ni riek to do neno kuma rieko ni nogike iweri ni superstar sana ngoja tutaona Mwanza kutumia watu vibaya vile unataka kisha toka alafu na block number block kabisa. So nadhani kukupata ni ngumu. Nyakuramogi hapa ni winjo kanyo no endo kaka en mage kaka weche chalo kendo kaka gidonjo no achiel kachiel. Nyako no endo kata nyadende no bende no dhi mbele katemo lero kaka gino no chakore owacho ni ne giromo kacha endo kar tongona achiel mane pacho ka endi kendo no chome terge wach Elvis Kadori mabende jangolo no ture gi wach makasto giting'ore kacha endo gidhi od kao ayul eyoda kata od yweyo kanyo endo kata wanyalo wacho ni kar tongona kuma bende jok mang'eny osebedo ka ywe gi nyidende ni mekgi kanyo no wadende ni lodging or guest room. Ka gidonjo kanyo uting'o gire mono madho gitimo kaka timo lakini nyiri be walo yao ni ati kose timo kaka nodwaro anang'o mono dwaro no maino rego mono dwaro maino kidwaro lagiti a moment miwuok dhi room anyway we wawinji kaka ne nyadende no bende temo explain kanyo kuma bende no wuoyo gi Sawa Media Sawa Media bende YouTube kaecha endo Nyakuramogi nyalo dhi achiel kachiel mondo me bende subscribe negi lakini podi nyalo winjo bende kaka no wacho wakaw mana machuok mang'eny podi nyalo donjo kanyo mondo dhi wan mane ber Lutrending Nation wa promote both sides koro waketi ni matin iwinji kaka no temo lero kanyo kasto inyalo ringo matek edhe kono bi cheki winji ne kaka no lero weche gote. Nimekuwa nikikutamani na nimetamani leo ni kuhijack kidogo akaita waiter mwenye alikuwa kwa hiyo club na I think alimuuliza kama wako na room na that is the first day you guys are meeting. Yeah. Aliuliza huyo waiter kama kuna room hapo na sikuongea nikanyamaza tu amalizane na huyo waiter but vile waiter alienda akasimama so vile alisimama sijui alikuwa ametoka ameenda wapi kurudi akaniambia si ubebe hiyo soda yako tuende sasa mimi pia juu ya uoga pia nikasimama juu sahi nasema vile age vile niko sahi mimi si mtoto utajua tu obvious so nikatoka so nikasema hapa mali tuko hii ni club so hakuna
nibishane na huyu, acha tu niende nimuongeleshe ndani. Hizi vitu ni kuelewana. So nikafika kwa room. Kufika hapo tukakaa hapo kwa bed. Kukaa. Within some seconds Elvis alichange moods zake. Yaani amechange moods, aongei, acheki, ako kwa simu. Mimi naye nikachungulia, nikashindwa huyu jamaa radake ni gani? So na ukumuuliza kwa ina conversation mweze kuongea mjue if that is what you guys want. Yes, so after that, tutakulala naye. Yeah. But ali change two moods bado. But Elvis kumaliza shughuli zake, kavaa tu nguo zake, akakaa tu kidogo, akafinya tu simu kidogo na anapiga simu na amechange tu sura niongeleshi. Mimi na nimenyamaza na msoma tu bado. Kidogo akaniuliza swali moja. Unataka kwenda kwa nyumba na pikipiki ama unataka kupanda gari? Wait a minute. Yeah, hiyo ndio kitu yenye aliniuliza mwisho. Na venye ulikuwa unaenda kwa hii room, how could I expect like you guys can have a thing? Yes, I was not expecting that. Anza kubehave different. Nikaanza kuwa na wasiwasi. So vile aliniuliza unataka kwenda kwa nyumba na gari ama pikipiki, nikamwambia juu nilikuja na Nduthi, nitaenda na Nduthi. Na kaniambia hata vile alikuwa anaongea hakuwa ataniangalia. Anaongea na anaangalia huko. Sawa nisome nambako ya M-Pesa. Nikashindwa kwani nilikuja kujiuza ama ni nini? So juu mimi pia nikashikwa na ile hasira. Nikamsomea namba. Nikidhani hata maybe ameona kitu yenye amefanya ni mbaya. But sikujua. So ni vile unajua mtu kwanza kukuomba namba yako ya Safaricom, of course anataka kukupea do. So vile nilimsomea namba, mimi naye nikachukua simu, zilikuwa kwa meza, bado tumekaa hapo kwa bed. Kwenda kuangalia simu, juu vile amefinya simu yake nikadhani ametuma do. Akatoka kaingia kwa choo kidogo. Vile alitoka kwa choo akafungua mlango, akatoka. Acha kuambia mimi naenda, tutaongea, itakuwaje? Hakuniambia kitu yoyote. So hiyo kitu iliniuma. Nikabaki hapo, nikaanza kushikwa na ile uchungu. So hello. Yes, kata kamano nyakora mogi, kaluore gi weche go endo Mr. Kede be koro wuok ka kwero nyithindo manyiri ni owe gombo jo ajawa, ni mar jo ajawa ok joma becha ahinya kaka osiemogi, okonogi kanyo endo ni jo ajawa ok gin jok moningo her. Nyakora mogi ng'e maber kabisa ni jo ajawa gin jok man gi nying kendo nyithindo manyiri to koro odhi oherogi ahinya. Apani kaluore gi kipaji magin godo kasto maybe gi position magin godo e society miyo nyithindo manyiri gi luar ne jo ajawa kabisa. En gima ber kendo wacho ni jo ajawa nigi tich mayot sana. Tich ma jo ajawa nigo en mana siemo macha kata ma, lakini ok en mar wuoyo gi nyathi manyako. Ni nyithindo manyiri gi gidonjo mana e inbox mar jogi. Kata bed ni mano timore, Mr. Kede be koro wuok oko mar kono nyithi joluo ni gima gitimo no endo en gima nyalo cost gi. Wawinja ne kaka Mr. Kede bende ne temo lero ne nyithindo manyiri kanyo endo ni jajawa en mana jajawa kendo keto pichni mopogore opogore kanyo mare sembo jajawa. Yo, this is serious, very serious. Adwanu winj story ni. Nyiwa nyiri, nyi joluo. Picha maketo kani. Magi picha jo wangla, yani jo ajawa. Ada nyiso characteristics mag jajawa mondo mi nyiwa ubed motang'. Jo wangla gi giero nyiri kendo nyiwa bohero gi. Koro nyiwa paro ni ko date jajawa to date ng'ama celeb. Koro jigamba kuma mowuothe na date jajawa date celeb.
my friend, itiyo kodi. Ka in nyako bed kawuono king'eyo ni kidate jajawa titiyo kodi. Jajawa gi onge kuma dhiye gi ng'ato. Mokwongo jajawa gi ng'eny gi odhier, ng'eny gi ok nyal afford even drinks. Ok nyal afford kata teri out, they can't afford. Jajawa mobeto oseloso pesa en kaka Prince Indah, Musa Jakadala, Emma Jalamo gi at least Elisha Tutu be biro chien kanyo. To jogi tedi gi mon, joma oseloso pesa gi gin gi mon, gin gi family margi. Koro bed king'eyo ni nyako matin kidhi nindo gi jajawa moseloso pesa machalo Prince Indah, Emma Jalamo, Musa Jakadala, and Elisha Tutu, ng'i maber ni goyi rubber stand to gidhi. Kose nindo kodi kawuono, kinyo chako manyo ng'ama chielo nindo go, in wachni norumo. Ano kaluor nyiso un kech kumuburo tera onge, anyiso wadieri. Koro nyiwa mohero joajawa, beduru motang' gi joajawa. Gin joma goyo to dhi. Mano kidate jajawa man gi pesa moseloso pesa. Eno goyi to dhi. Beduru motang' gi jogi. Then nitie group mar ajawa mar upcoming artist. Upcoming artist gi uting'o kaka Eduardo Pignis, Aroji Chogo, uting'o jok machalo kaka Talanta, Elvis Kadori, Aungo Guda Wendo, ging'eny. Steve Janam gene ging'eny. Ano kaluoro gi. Mago iluongo ni upcoming artist ma pod struggle. Ka in nyako, jogi ok nyal date nyako maonge pesa. They won't date nyako maonge pesa. Maka jogi nindo kodi ting'e maber ni onge pesa, ng'eni kuma gidhie kodi onge. Imbe gigoyi rubber stand. Jogi upcoming artist ma pod struggle gin gidwaro nyiri moseloso pesa. Man gi pesa moro matin manyalo sponsor timo gimoro. Winja maber. To ka in nyako man gi pesa ti date upcoming artist, kori pietho wiyi kanyo ni date joajawa. Ng'i maber ni pesa ni ma in go matin no emomiyo heri. Mano adieri. Ng'i maber ni ka in nyako man gi pesa ti date upcoming artist jajawa. To ng'i maber ni pesa ni che emomiyo oheri. Koro upcoming ajawa artist bro tiyo gi pesa ni ka. To ka pesa ni ka rumo, omanyo sponsor machielo. To ka in nyako matin mohero upcoming artist, ng'eni ni bro yuk duong' ni no, ibro goyi stake, toringo dhiri nyako machielo. Koro nyiwa matindo, beduru motang' gi joajawa gi. Beduru motang'. Atan Mr. Kidase wuoyo. Kata kamano nyakura mogi, wayie ni nying joajawa rach ndi oko kanyo, to iluongo ni political arena. Bende sani koro owuok tung' mosuo kokwero ni ing'ama dwaro ni olawne jajawa kik donje inbox mare. Maendi temo kono ni nitie jok moko mawuoyo kata malawo ji. Political arena temo kono wakacha ni osebedo ga kolepo kokone. Mane momiyo wan kaka team LTN wan okonwa ni walaw ng'ato, wan wawacho gima ne iye kanyo. Emomiyo wan jo LTN wan okwalepi, but wawacho facts man oko kanyo no edo. Ka ng'ato chamo pesa ng'ato, en gima ni public domain ochamo pesa. Ka ng'ato maybe wuondo nyako moro, en gima ni public domain ni wuondo nyako. Political arena owuok kende kawacho ni kik idonje inbox ne mondo olawni ng'ato. Maendi nowacho nyiri mabende maybe osebedo ka duong'o kata nyumore e box ne, katemo kone ni maybe joajawa nitie kako mistreat gi. Otemo wacho ni nyithindo manyiri gieki gin ema girwako lewni machieko ka gidonjo godo, ka gitarget godo joajawa. Milome adwa ng'isou ni ka in gi mpango mora mora e bire DM na ni alawni ajawa mora mora, jathum mora mora, adwa ng'isi ni ok bitimore nikech asetimo investigation na mayudo ni un nyithindo manyiri unemudhi e thumbegi gi lewni machieko chieko with a target en mar sero jathum. Jowadwa no kariambi. I go through clips kaka mar Indah. Ng'ane gini
Papatigi nitimielo gi jokuoge ma Nyalenda gi jokuoge ma Obunga. Lakini kidhi e clips meke Inda, ibro yudo nyithindo manyiri mabeyo beyo makaluo orwako sirwaru emodhigo e Ajawa. Mae gitimo intentionally mar sero jothum. To ng'ama dichuo be ok we. Koro kudhi sero jothum, make sure that you protect your womb. Okay? Nikech okabilawe ni deadbeat. Ajawa artist ka. Mano information mapani odonjoni. Protect your womb kidhi mawindoni. Thank you very much. Onge Ajawa artist mabolaw nikech une musero jogi. Eruru kama. Hapa ni winjo maber kabisa Nyakwaramogi kaka gik moko chalo, pod wakelo nigi achiel kachiel kokalo e Luo Trending Nation ka endi, wanonge gimwa pando wakele kaka en. Maluongore bende ni en fans president iluongo ni Zigilangi. Be owacho ni nyithindo manyiri gi eki mabende osebedo ka ketho nying jo Ajawa. Ok ne jo Ajawa richo. Gi donjo ka ging'eyo maber kabisa ni ng'ane tok en kende. Koseng'e maber ni osiepne en Tracy, to en bende Sharon ochako donjo. Kendo donjo kong'e maber ni wan ji ariyo. Odonjo maber kong'e ni wan ji adek. Bang'e kosebet matin, togolo koke kasto owuodho wache mbui. Magieki no wach gi fans president kakoluongore kata inyalo dendo ni Zigilangi mabende ni wuoyo kokalo e mbui mare mar TikTok kachacha endo kotemo siemo nyithindo manyiri ni timbe magitimo go eko sane gin gik mosefweny. Fans president Zigilangi mwenyewe ni wuoyo kama. Nitie gima kijana moro notaga to gino kadwaga wuoyo to kawuono adwa wuoyo. Nitie nyithindo manyiri mang'eny matiyo wuok ni gin tij kelo scandals mag johangla. Gisiemo johangla ni kiani ng'ato timinadi. Adwa ng'isou ni nyiri gi ok ne gikia gima gitimo. Gin nyiri ma ging'e gima gitimo kendo gik ma gitimo ging'e te. Mokwongo iyudo ka nitie maksudi moro ma gitimo. Iyudo ka nyako ong'e maber ni jathum cha nigi girlfriends 3 kata 2. To odhi odonjo kanyo ki maksudi obedo mar 4 kata ng'at mar 3 kendo donje gi wiye kong'eyo maber ni ng'ane this guy is occupied to odhi odonjo kanyo asto ubiro ugone go jikoko online ka wang'eyo to ung'ega gik mutimo. Mar 2 nyaka ung'e ni jathum ok en kidi, jathum be en dhako, jathum be en dhano, to en dhano machiek. Tadwa ng'isou ni men are very weak. Joma dichuo gin joma weak malich kendo gin very cheap. Ng'ama dichuo en ng'ama very cheap ma nyalo kata neno sirwach janeko. Koneno sirwach janeko to sechiek. Dichuo ma maybe nyalo wacho ni ok en weak, en dichuo ma maybe ja 2 minutes to be mana kosetieko 2 minutes de koro nindo. Ool mane ka dichuo no nyalo tuoni. Mar 3 nyiri mag ohangla gi ung'eyo gik macho gi ung'e maber ni onge magic e ohangla. Uteroru ga ne artist gi kendu, ok artist te baadhi. Uteroru kendu free. Uteroru kendu free mudhu chiwo liktiga magu free. Ma ng'ama tero uonge kendo une muji pendekezaga kuom jogi. Jogi wanyalo tetea di 100 nikech wan ga tie. Une muteru kuom jogi tubiro gone jikoko moko manono online ka. Mar 4 sama isedhi midhi chiwo hududut, isedhi imiyo jangolo kata hududut, podi expect ni nitie usiano moro kanyo nikech jothum be ok ofuwo. Obe samoro neno kaka itimori, odwa mani mondo olis hududut mari. Koselis hududut to samo luokore cha mane sama usiano rume. To kik we expect ni jathum be nyalo dhi kodi kamoro nikech in wuon kisedhi mimiyo hududut, oyudo ka hududut duong' to oyudo ka samoro be hududut otuo onge. Okodhi ringo dhi hududut machielo. Ada kwero kabisa nikech magi mung'eyo. Tada ng'iso ni onge nyako ma cheap kanyara Ajawa. En nyako midhi rado go sechego to sechego itimo gimoro amora to chieng'no to kinyne to gisedhi ni koro gigolo scandals moko gibiro kaka scandals moko manono. Mar 4 nyithindo gi ok ni gikia, nyithindo go ng'e maber ni relationship moro amora ubed ni ji orade Ajawa kata ji orade kanye. Relationship mar Ajawa kokao ndalo mang'eny to one week. Mai gik ma nyithindo go ng'eyo to gibiro gigone jikoko ka.
To mogik ajawa ka oting'o characters mopogore opogore. Jathum A opogore gi B to opogore gi C to opogore gi D. Koro characters bag ji be opogore ka onywando ng'ato ka ng'ato gi timbene. To waneno ka nyiri gi moko be biro ka gidwa ni mondo gidhi e private places, gigo picha gi artist mondo gibi gilos go video moko ma gitrend go online. Tabia ni wada kweru ni kikucha kuduku ketho nyinge artist nikech une mudwaro ge kendo une mudhiga kendo. Mogik sama udhi ir jathum expect gango ka jathum poko yawo ne kata chiege ohala. Ini expect ang'o sama idhi kacha? Dong uteru ga kendo. Hurudut uteru kendo. Oliktiga uteru kendo makata feo kukwa. Pesa uba be unga go ready. We uru wuondo kubiro kugone jikoko online ka. Wan wakwero kabisa. Omiyo tabia ni pod un nyithindo matindo, we uru tabia moko mutima jawa kage. Kede nosegonu koko mokuwinji. Sana abia amua ni kora bi moda kweru. Ni kose dhi mogine tubiro koru keto ne ji online ka kwero kabisa. Mama kiero elinga masemionge. Iwacho ni era tokigo na simu. Mato era mane mokigo na simu. Mama temo kigocho. Amiero kare milo sogo. Yes. Ma en jangolo mari Elisha Tutu. Ama Eli Tutu Mr. Good Time. To ma kidwa do thuma mar temo kigocho di star aboro 60 star 417 ash. Ma wane LTN. LTN ndio iko na mambo yote. Mopandi nyenyelela. Nyakore mogi magibiro mana bang' kinde machuok. Movin Freeman jilawe mbui kaya chaendo. Jok mopogore opogore ne gimobiro ne e mbui mar wacho no tuo onge tuo kata matin. En mana ni ne en gedayo makasto owe. Maendi gik manowach kaya chaendo gi jok mopogore opogore kumoting'o Nyarajeni, iluongo ni Nyarajeni koso Nyakorajeni, Nyarajeni, wan kaya chaendo gi Mr. Kede, wan kaya chaendo gi Adek Tatu, mabende notemo golo kata notemo wacho ni Movin nowek gide. To kata kamano dayo bole miyo koro nyako manyo ways mag survival. Osekawo kinde nyakora mogi gik moko bose wachore ake kata pod wanyalo yudo clips go, but wan kaka team LTN pod watemo mondo misam wuoyo to kik beni wane mwawacho wang'e achiel kachiel. Wang'e ne kwa nyalo yudo clips kuma jogi ne wuoye wachak godo kapok wawacho gik masani gigo onyuolo. An kanyiso uga dier tuneno gani missing amarach. Kama kawacha dier madong gi jomoera dier kende kata gidong mana ji ariyo kata dong mana go mari Nash luo trending nation mang'eni oera dier anyalo rhyme go sawa jomodong mok dwara dier owere aweya koda but adier tabro nyiso dhano kinyisa dier tok gidwarga kendo sama iwacha dier no to gibrandi nyinge moko mondo giketha dier cha giuma dier cha kiknen. Iwinjo ka jomoko wacho ni weri kode en kosemer to wuoya mara wuoyi no en keche makanye ne uru madondo dhi ocham mara ni weri gi wuoyi no en kite rach. Movin Freeman sani koro timo unade. Movin Freeman dongo chamo okonu. To kamane kake na nyiso unia we uru solo ne Atomi uchandoru to jonjena neno ni amisi kite rach. Aya koro nu solo ne Atomi instrument nyaka no nyiewo siwinjo ko organize show moro mogoyo dong podo chandu kar kan dwa uso kia Rock City. But nanyiso kama nikech nang'eyo Atomi Mario serumo nyota neno serumo ge kacha. Nobody can reign forever. Aya ticha kalausi kana nyiso kar kanio wuondo ni kia en gige no kwale ot kia oloso deal gi kijana moro kanyo ni ochamu dong no neno Cindy baby ochamu maromna Cindy to tiyo chamu mo kao mo ogero nego min gi ot kuneno kamae kendo post nuga utego in inyiew igero ne min ng'ato ot ito to meru to onge jikon podo tede liare ka ng'ama uso sambusa. What are you telling me? Nyocha ka Cindy achiel kendo chako kono ukar kanio kia ng'ato tuo magidhi organize mana kake Movin Freeman notimocha odhi organize magidhi hospital kia nang'o molos kia pibe kar ng'amok tuo gi organize mana gi daktari.
Sindi achiel nyoro ka last week ka poko budho. Dong no wuondo uni baba gi otho jal moywak ma en kia ni osolne kare mana jakwath ema wacho ni baba gi jakwath mano chuo gi pala chi ng'ato. Jakwath SDA mochuo gi ng'ato, chuo gi pala soba. Sindi koro lokore en nya soba. Koro be ji ok dwa nono kata. Sindi koro lokore en nya Sindi koro ok en kata nyarangwe en nya soba. Idwa solne jakwath mano chuo gi pala. Morgan Freeman odhi mogo picha osiptal mochulo 1000 odhi e machine kacha basto biro ni usolne. Kendo Prince Inda odhi mokete post. Ang'o mamiyo koro Prince Inda nogolo post cha? Dong no pull down that post. Nikech oyud ka Morgan Freeman kono ji. Oko iti ng'ama nade Morgan Freeman cha to kono uga nang'o. Jo TikTokers gi akia gimomiyo gikono. Ini solo ne ji makiwinjo. To wach moro ma ji osiko mania. Kineno ka ng'ato post gimoro e social media ni kia ni otuo, kia ni odenyo, kia ni ochandore, ng'ato keto ni nyaka kako chando tisiko mania. Eya, kel till number solni. Eya, kel pay bill. Eya, kel M-Pesa number. Ozuo. Big Ozuo. May that Eya kill you this year. It is that Eyama will kill you this year. This year, Eya must kill you. Ka ina chiel nyocha ke dhie festive dhi dala kar ka festive ineno kata kake mama unindo mama wuodak marach boko chuni godoro mar mama wuodhe morumo mama unindo marach ito to okinyal kata loko godoro no ini solo ne mana jomoko konie blanket ongeti mama umore godo osedhi motuch modong pado kama motucho suna kayo nya game suna kayo nya uyoma kata ka meru nya siaya suna kayo malich to okinyal kata loko nongedno ibiro kony moro jomoko town. You left home to feed home, but you are feeding outsiders. Do I impress outsiders? Ozuo. Big Ozuo. Tell me one reason, mommy, nyaka solne TikTokers. I just want you people to tell me, give me only one reason, mommy, or solne TikTokers. Meanwhile, as in Sonia, in all these celebrities, celebrities, the only support you can give all these people, and mania is subscribe gigo platforms gigo, kati watch those kind their silly videos, manokend. That's enough. Ini bedonga manade mi watch gigegi podinga dikanyo kendo podi chaki chulo pesa. Imiyoge pesa mondo rwakre mondo timre kianade. Huh? And again, who told this is TikTokers nigin celebrities? Ng'ama no nyiso joge nigin celebrities. TikTokers, dhiuru many tich uti. TikTok ok en tich. Ni Morgan Freeman miel no kore chulo ne ng'ato ichude miel. Adwa nyiso unia. Wach moro ma ji osiko ni kia TikTokers gin celebrity. Meanwhile, they cannot support that kind of their life. They cannot sponsor those kind of their lifestyles. Oginya beka wuna dwa nyiso nase nyiso uga to podok winji. There is a big difference between popular gi famous. Popularity opogore gi fame. There is a big difference. Fame and popularity mose mature. While popularity en fame makoka chakore, koko chakore. Ng'ama popular en ong'e gi kech timbe ne kende. While ng'ama famous en ong'e ni kech timbe ne to gi pesa ne. Okinyal bedo famous ti onge pesa. Raila Odinga en famous. Nikech en wang'e gi timbe ne to gi pesa ne. Be pesa ne no miyo nyalo ng'e kende oromo. While your MP is popular. What are you telling me? Koro all these people, they should go and look for other work. Tanyiso uga pile, jomoko nitiere town kanyo ma town otamoge. Lakini oketa kore ni en town, nikech town nyinge ber, kata onge gimitimo. Ki onge lak town, dog dali dhi pur. Kamane kake gi, anyiso ugi gi pile ka pile, nikech kamane kake piny chaloga. Samoro lak ni otamore, nyota ni onge town, nitiere dala, ichandori achanda, ichando ji. What are you telling me? Ini dhi miged ne men ng'ato, iged sol ne ng'ato, ito kata nyathini kake dwa dhi school, pod ikia. But itimo kamano ni mondi fraisha ji oneni ng'ane jagolo. You are Ozuo. You are wasting yourself. You want to please others. You want to please outsiders while you are displeasing yourself. Nisa ne reason momiyo kikaluongi ni you are Ozuo. Give me one good reason momiyo kikaluongi ni you are Ozuo.
Tanino jok ma miele TikTok gi, jok ma miele TikTok is not a job. Miel ni ok en tich. Onge ng'at ma nyalo make it in life gi miel. Onge unless ni nyako. To be mondo kata ka in nyako ne miel rundo siandani. Ena platform momi mar chode. Nyaka med gi chode kidhi mbele. Kiwe na wuondi. Jok mane miel ne Prince Julie ni kanye. Jok mane miel ne kata Pepe Kale. Jok mane miel ne jothumbe madongo. Video vixens iseneno gi kanye ni gi omoke life. Unless ni gi yudo mbaba. TikTok miel ka favor mana joma nyiri nikech yudo platform mo uso go dende ngato nyalo inbox Hamisi nyalo inbox ni mondo wacho ena kar chode platform mar chode tu mano koinange kanyo en mana koinange nyiri mo favor nikech nyako ma wuoyi nyalo sponsor ni wadhi miel kanye wayudore wadhi timo challenge mar odongo swag ozwa Baso nyiri moko be nitiere ni odhi Saudi ni gineno ka chuo miel koro gi sponsor gi ngato wuok dalagi kendo neno kaka dalagi chalo owe nyaka nyithindo dalagi okethore gi chuore because of bad character odhi Saudi luoko sende kar mondo chomre gi luoko sende tir olos kare en pod odwa moro di chuo ka gima koro chuo ma miele TikTok mage nyithinde koro be wi konyi Dong jok nitie jok mana oko kar ka mo sponsor Movin so makata koro Movin mineno no mano koro ni yudo niya suga mami ne owe nyiri moko man Saudi ka owe mane momiyo koro life cha koro okonyal koro sana ji oketo mani kidhi miel butinda kanyo itimo cha chuogo teo kata Movin kende chuo moko mineno miel kacha to miel to dhi e gym kiano timore ni Una nga okuchal kata Leonard en gi gige na motimo biashara motimo en gi gwende otimo kanyo okuchal gi Leonard Leonard bok dwa kata nyiso jogi ok odwa nyiso jogi ni tim gimoro en otimo gigo kikuo opidho gwende kikuo Leonard nyiso Movin gi nyuti nyiso pidh kata diel dala in me pidho gweno no kori dung chieth gwen e kindiji Talk to these fools What are you telling me? Kotamore dog dala. Achaka duga yude ni ngato gwedo kon ngato. To sana osiepe inda gidwa chendo. Donguna ka osiepe inda ni kanye ka motimore gigo. Nyaka inda beno post gigo. Osiepe inda dwa chendo. Unu se winjo ko osiepe Hamisi otwango chendo ni. Gin mana jo wisdom. Onge chiemo ibiro winjo nwa chendo. Okwa bi chendo. Oka wachi ni solo rach, to sol ng'eto gima genuine. Solo mineno. Osiepe inda dwa chendo mok bere. Use wide quarter. I can't use wide quarter. Jikwara moga juang. Sama wadhi mbele gi kusherekea tho mar Chebukati. Gima ni public domain to nyaka wawuoye. Wange maber ni ne pod wawuoye wi Movin Freeman. Movin Freeman no weke gi dayo moro Nairobi ka. Nairobi bute ka. Dayo dhi opango ne od siling 30 gi wiye, ong'iew ne TV, ong'iew ne fridge, ong'iew ne gimoro amora, mong'iew ne nyaka lepe morwako momiel godo go te, nyaka wuoche go te, nyaka sime iPhone 13 Pro Max. Mago kadwa donje, mano be ok en shida nikech miyo ne mano amua ni en otiyo sama Movin nindo to oro ne pesa. Okadwa donje mano. Miyo ne donge mano amua ni sama Movin miel to en otiyo to oro ne pesa. Okadwa donje. Movin jasiaya. Winje gima Omari Nas nowero ka. Wuod siayo winjo dayo ka. Jasiaya be donge dani nyocho weko. Koro sida en ni Movin Freeman. Movin Freeman luongore ni Freeman to oken free. Oken free oweke. Kochiemo to chiemo gi nying dayo. Kopielo to pielo gi nying dayo. Kaso koro biro cha dayo. Omari Nash nowero gigi. Winje gima Omari Nash nowero ka. An gima fwenyo angla, ng'amo tingi dayo to chayo dayo. Eno ng'ama dayo nyaka riembe. In dayo. Dayo eri to in kendo kori chaki kelo ujenga. In nyaka ot mopangni. Michulo ma ino kichulo. Ike kata ni chulo nang'. Ikaw nyiri kori kele. Udhi madho kokong umielo ga jawa. Sani koro kadayo osewei. Ni koro in gi depression imanyo rent koro tami chulo. Wuoch mani rwako koro rumi dwa ni ng'iew wuoch manyien.
Ibiro dwa ni gi kidney stones. Kidney stones to ng'ato nyalo bedo go samoro intie godo we don't care. Kidney stones mano to we don't even care. Wakia ni sama ni dayo ni weki, in pesi gi nitimo gang'o? Pesi dhi mielo go mana inda. Movin kuma inda nitie, movin nitie, en kumora mora. Ma inda nyise ni, omera, to in yweyo karang'o? Ywe yawa to. Kisumu entie, Nairobi to koro ogo touch. Kare dayo mane fande. Sani koro dayo we. Omera, TikTokers ma Nairobi munenogi. Munenogi, moko kuom gi onge mana pesa. Oweke gi wigi thin gima gitimo onge. An weya aus rech at least ngege kobiro ya Homabay ya Kisumu. Wauso matin wachoro go ndalo. An kata an mokwongo an gi single mother moro Nyali ka mangudi ka chieth. An wena kaka an dongo kachara kata ng'at moro moweki. In fact ko weya kore kangi mana dhi bedo maber. Sade anti kore ka ok chal kata. Yani single mother manyaka ode isonyo kuon manodong. Movin Freeman, sadi kore to ni manyo rent idwa timni surgery. Wiwa poko wil, nwa nyiso. Unano jok ma utu sianda kia TikTok ka mang'eny gi, apart from me. Bagi jok ma unge pesa, oweki. Gisungore no ka gi pesa moko margi. Anto afadhali achue rech ta usi, audi siling 100. Achul go ot. Single mother kangu luonge odo dhi omiya chips achama tieko wache. Okriemba ot. Movin Freeman, but in fact we look nyingi oya Freeman obedi gimoro. Nyaka gisani pod wadhi maber. Serious, very serious. Ne luo TikTokers man Nairobi. Nyocha se kono uni kenda se bedo ka kono unia. We uru ngao ngima tu dhier ko yiech kanisa. We ngao ngima. We uru ngao ngima. Ngao ngima dhi chuni kono ji. Kasto nyingi kethore. To kuinji. Nairobi nigo pochuoni ti mang'eny. Nairobi nigi mjengo. Nairobi nigi tije kampuni. Nairobi nyari tidhi tij beba. We ung'ao ler. Tuonge pesa. Movin Freeman. Movin. Nyochi tuo yes. Mi dhi hospital mo pimi mi oyud ni nigi kidney stone. Lakini ok en gima onego bed ni timo ne surgery. No mi yath ni dhi muony 1 week idhi chango. Ito koro kana isedonjo e hospital mi go picha more mashindi cha ineno mane mano koro opportunity mi dai kwalo go ji e TikTok ni. We kuru timo ru kama. Mama me Cindy be nyocho wuok ni baba gi otho. Oywak ni ji wang kamera. Ni baba gi nyocha konye ka gima Cindy chantie baba gi moro nyocha konye. Mo backfire ukudu wiji. Movin Freeman kin denyo yonge pesa kata ngi shida moro mida timo gi pesa. In go siepe mang'eny. Bia ni atan Movin Freeman an gi shida changna uru oto tamachulo changna uru ada timo gima kama gi pesa. Tok ni dhi fake ni tuo. Kasi wacho kanyo ni dwa 200,000. Even daktari kata man hospital mane dhieno be shanga wacho mana ni to manga manade. Gimbe gidwa mana ni provide gi document. Mane ginyisi ni surgery ni dhi tim ka to dhi cost pesa makama. Hospital mane dhie kende ok tim kata surgery mabe dakteche go wora Movin. Uolo wang simbe wagi uolo FYP meke wagi pay bill ma fake. Ya hospital ni to kinyin gi pay bill. We kuru timo ru kama. Kidenyo in gi shida. Be very genuine. Wachni adadenyo. Dhi uru ti. Akata nan Mr. Kede kama nan TikTok ata wango radio. The whole world knows. Ni wango radio. And I'm not ashamed of it. Une muyenyo. Tuyenyo ki dhieri ngao ngima idwa ni kwalji. We kuru kudu wiu. We kuru kudu luo TikTok wiu. Luo TikTokers. Udawalo mokber. To an kaka Mr. Kede pok na bira kane awacho miriambo. I have the evidence.
Gini nyocha walo wo mos nikech udwa walo gi ji. Ere kaka dang idhi gut ni dhi ninde gir scanning cha kasi dhi post kiseneno ka ji ni ji like mang'eny tibiro ni koro mano koro opportunity mida mago ji pesa TikTok ni. People are suffering. People are suffering. And TikTokers ma Nairobi gi, this is your trend. Ukuk mana weche mar maji. Anta kwero hukumu nyatera be onge nikech udenyo. Akwero hukumu nyatera onge anan gi tija loso redi unu denyo ukweche TikTok. Ukwele TikTok. Left, right and center. Man gima rach kabisa. Ni ng'ato kosedhi osuptal omera Morgan Freeman dhie mijengo to ka in gi problem moro midatimo we riambo ne dendi bro. This is wrong. We riambo ne dendi. Ano kanyal bukora ni abiro ni kora adhi akuk gimoro ni atuo kora abiro ni osulna. What if kakinya bedo matuo to ma serious makoro abedo matuo ma serious. Dong ji bro wacho ni nyoche kwa solo neka. We riambo gi tho, we riambo gi wach tuo. Utimo rumo ok ber. Jo Nairobi gi ukuodo wi ji. Ma en MC adek tatu asebiro Mombasa. Uwinja malongo. An Mombasa. Gima ni public domain to nyaka wawuoye. Chuo TikTok mowek gi mon. Muama sko weki. An ko weki aonge sida. Kimi pesa aonge sida. Sida en ni pesa go idhi madho manjaga idhi madho kong idhi mielo ga jawa kaso koserumo. Kan koro muma soseweiti fake nwa tuo okwadwa. Muma ska wiye thindwa mi pesa sawa. Ibeti gi wi, kawo pesa go invest kumoro. Ok ni muma mi pesa, imbi dhi chaki iketo mon moko kumoro, nyiri moko ipogo ne pesa. Muma so dhi mo rent nyaka ot, in koro inonge gimi nyatimo. Sani koro muma sosewei, rent koro thagi. We waonge sida gi jok mumeko. Pesa komi tim godo investment. Hata kukaa tu hapa tu unakunywa tu pombe hapa unamiela jawa no wezi invest. Uwinja chuo TikTok angeni wekti weko ugi mon mang'eny ndi wang'eyo. Okoda mana wacho lakini kose weki tafadhali invest. Pesa kimi invest. Ok ni uketi ot ma miyo ni opango ni mchaki kawe nyiri kelo ibiro weyi ka ng'ati bedo gi stress. Anasegi Mombasa nyiso uko wang'o yusa urijeni. Mana kaka winjo no Nyakoramogi maga pani bende clips moko kanyo mono ji wuoye kaka winjo kanyo no endo negi wacho matin kotenore gi kony mono ilongo ni Morgan Freeman nobire mbui kacha cha endo mondo mi bende okonye noduogo oyud kacha ni oken tuo halisi kaka ne wache no endo but en mana ni dayo odhi koro idwaro yo mar sustenance kaka ji wache okan. To kata bende mago nowachore kamano Nyakoramogi. Jok ma bende nowacho gigiendi sani koro nitie jok moko mowuok gotung' mosuo kawacho ni jogi be ni mana gide. Nowinjo kacha endo ka jok machalo Pascal Sungu nowacho ni osemiye joloka Dayman Loka osemiye list ne Mr. Kede gin achiel kuom jok ma bende donjo e inbox mar ji kata mar deye ka kwayo mondo mi bende oketgi achiel kuomgi. Ang'iyo kaendi amanyo Pascal Sungu ni to wacho nang'o. Ung'e gima Mr. Kede to gi adek tatu morago atingi na wacho gadier kendo kora da wacho adier gisiko ne mana Morgan Freeman ni Morgan Freeman ne nigi dayo moro ka wanyisu onge TikTok moro monge gi dayo Amerika kata Kede mineno koro ng'engo lakeno Kede mokwongo Mujulus ne noidho ndege mokwongo ne Amerika eto pok odhi Amerika en Mujulus ne nitiere Amerika adek tatu mabe koro wuoyo kanyo ni ng'ane nigi dayo moro adek tatu be nigi dayo adek tatu dachi no ji ong'eyo te. Koro Kisungu moro wacho ga niya before you see a speck in somebody's eye remove a log from your own eye. Adek tatu
gi un deche ugo te ng'ama wuoyo onge. Mr. Kede, itom Julus ni deche ni go Amerika. Itom Julus ni osekuongo ni Amerika. Tuni musiko ko thago Morgan Freeman jalma. Oh, dayo this, oh, dayo that. Ka gima utuonge deche. Ambe wachuru dacha muparo ni an gono. Amba ol. Ng'ato ng'ato nigi dache. Ka dachi okonyi maber. Kaka da Morgan Freeman osekonye monyiewo lewni momiel malich makoro ler. We blame Morgan Freeman. Nibe many mana dachi nyis dachi mondo dhi kodi maber. Kaka dach Morgan Freeman osedhi kode maber. Iko kanyo kaka Pascal Songo jakano achiel kende mo TikTok. Pascal temo wacho kanyo ni ng'ata ng'ata minene TikTok kaendi shikelea Pascal asel keto kanyo inti chakirudia nade. Pascal temo lero kanyo nyakora mugi ni ng'at moro moro minene TikTok ka en gi dache moro gima pogore en level mar kony. Nyalo bedo ni dayo ma in godo ofuko ne ok bop ahinya. Omiyo nyalo yudo ka dachi ng'ato konye moloyo kaka dachi konyi. En man ni koro temo lero kae chendo ni jok mowuok ma bende kwero tim mar Morgan Freeman bedo gi daya. En man ni gin deche gi ok osebedo ka nyiewo negi lewni kata ok osebedo ka keto gi maler kaka dach Morgan Freeman. Nyiso ni gini to en adieri ni gin gi deche. En man ni koro dayo lore gi levels mag chipo. Kakitem lero kachacha gi temlerno kaje chaendo gi Pascal Songo. Podwa de anya kuramogi aitem kunwa kaje chaendo ni adek tatu iwacho ni adek tatu mabende nokwero gokang mamalo tem mar Morgan noendo besane koro ji wuok ne oko tung mosuo ka kwere kabisa e wach mar kwero Morgan Freeman to embe en gi dayo. Mana kaka nwawacho chien kacha nyakwara mogi ni TikTok nitiere jok moko manyaki contact kore ka mondo konyi. Iwacho ni adek tatu gi ni achiel kuom jogo eko ma koponi ati ok contact to samoro ayuto ni kata mondo mikonyi nyalo bedo machuok. Paro chien kaya chendo kwa timo uchunguzi maro anu watemo ulie kunu kanyono endo nyakwara mogi ni TikTok to wange cartels makata koponi babu mababu motho to nyaka bende imanyi gi miler negi ni gibiro kao percentage maromo nade to gin gidong gi maromo nade atamalo kotenore gomenda eka koro ibiro konyi. Maendi gima koro nyiedhore lela ka ji wacho ni adek tatu gin ne jok mabende osebet kikonyo gide kanyono endo to nikech gin cartels gidono kuongo omanyi gi eka gitim gimoro kata kitim gimoro e TikTok kaendi. Kama endi kaka jok mopogore opogore bosebedo ka wuoyo ni adek tatu koting'o nyaka gi Pascal Songo. Adek tatu sani mon mamiela jawa ohero kong'o, ohero maratari. Adek tatu kendo nowacho pile ka pile ni en omadho kong'o, opuodo duong' to miela jawa. Ma adek tatu an chumbi nyiri apuodo duong' tamadho kong'o tamiela jawa. Mano e gimomiyo nyiluo mang'eny omera follow adek tatu marach ni sani koro adek tatu en celeb kendo en mana ma celeb ne okete president gi Lady V ni koro en president mar kia therapist mar single mothers oko kanyo. Hey, but yeah, adek tatu we want to wish you all the best. Awinjo ni in therapist masani ipuodo duongi imadho kodgi kong'o timielo kodgi ajawa. Anto an kaka ni ka nitiere wach monego bed ni wawacho to wawacho. Adek tatu to koro en sani olo nyithindo manyiri ni en opuodo duong' to madho kong'o to mielo ajawa nikech mano gik ma ji ohero. Koro ji olore. Olre uru wabiro neno kumogike. An natiko kanyo kaka Pascal Songo jakano achiel kere ma TikTok tar. Ok wabi muong'o adiera. Adek tatu ndok miel sawa. Atieko. Or a query onto a query. Adek tatu akia ni paro ga nini ngane TikTok kae. Akia ni biro ga kiao kori kiwe nini ngane TikTok kae. Sane watak Morgan Freeman ni sijui Morgan Freeman kueche TikTok Morgan Freeman owek. Jaluo mane moko wek ka jo TikTokers madongo ere moko wek ko chakre Mr. Kede adek tatu jo TikTok madongo dongo ngano moko wek oweku to uno kudwar ni ng'ato timo gimoro moko kalo kuomu nuni ema une muya okoru TikTok kan une tenders mag TikTok madongo. Adek tatu ni owacho no puodo duong' mine mipuodo ga duong' gi gin jomagi ipuodo duong' mine to mi pesa mano weko koso kweko samia live sasa mra mami ala tipine ji namba mano kwecho koso kwecho
Tunu dak ni jomoko kweche TikTok ka unie jok ma TikTok opidho mok nyal tieko kata ndalo 2 mok odonje TikTok. Adek tatu kotieko kata ndalo 1 mok odonje TikTok. Idhi tho kech. Koro ayure wivu gi chuki moko manono mudak go ni ka jaluo moro yawo TikTok kata mokwecho matin atake ga yan. Ji kaka wan jok man piny kae gi sani dak wayawo TikTok bwa yawo kata basolnwa moko manyo unune muyawo kor unune bingwas mag TikTok. Gi dholuo marach mitiyo go ni mar puodo duong. Dholuo marach seriously. Kwenda huko enzi adek tatu bithuch pieri kucho. Onge ng'amo luori ga internet ka. Onge ng'amo luori sega bedo kiwuone joluo marach, iwuone ji kaka ihero, kiparo ni koro waluoro kudwa koni. Bana, werigi weche, werigi Morgan Freeman, onge ng'amo ng'isi, onge ng'amo chuni mondo mi kony Morgan Freeman. Tineno iwuni ji MC adek tatu gi jomoko bende timore TikTok ka. Ni ka shida yudo ng'ato, to ni nyaka wakuong wang'isi we kukonywa. Manto ni winjo kuro. Bana ok wakwech ga kaka kukwecho no. Ok wakwech ga kaka kikwecho no. Ini dak mana ni kin live nambise keto ka kin live ore gimoro kin live TikTok ema pidhi ma kolor TikTok sani nyalo denyo ma serious. Inyalo denyo 40 years kolor TikTok. Koro wek bwogo wa bwana wan gi side hustle wa motimo. Neno koro TikTok ni be kata kolore ine ng'ama nyalo kuongo denye madhi kata street kaka bega. Koro bana luor joluo ti luor jo Siaya County. Wan jo Siaya wakiaga ngera to dhogi mar omena no wabro goyo. Wakia ngera to dhogi mar omena no wabro goyo. Bana bedi ng'amo luoro ji. Joluo adek tatu ni en ng'at ma ochajo luo. Owuoyo ewi ji marach ni kop oweni en special sana e TikTok. Bana adek tatu ininuka u e TikTok ka. Ininuka u. Nikech an koro adek tatu ni nyocha be ka ng'ega ni nitie ng'ato na adek tatu. Koro bwana bed jaluo mong'eyo riwo joluo kumoro achiel to bed jaluo mong'e kano secret mar wadu kata wadu nigi shida. Wek beda ng'ama dhoge wera pere ma kosewinjo gimoro ni to seringo dhiga internet. In samoro in ng'ama nyalo fake life e TikTok kama serious. Mon miweko gi chieng' mabro weyi eka wabro ng'eyo bwana. Kosipano wakia in nyam nyiri timadh kong'o ti nini timiela jawa to gimon Item lerna ka chenye kura moge ne adek tatu be koro chalo ka gima odwa ol gi piny mar Kenya ka kendo sedonjo e inbox mar de kosayo gi malich kabisa mondo mi bende omiye visa oringo dhi gore pinje mag wagunda kata loka kaka jomoko nyalo dende kanyo no indo. Iwacho ni adege koro seol sana gi wach mar adek tatu kendo ne ochunogi mondo mi gidonja achiel kachiel nyaka ir Pascal Songo gitem kone gima bende jagono endo marundo miel sidang timo e inbox margi ko ologi iwacho ni itgi ore makaka kodonjo mondo mi bende yudne visa oyud kaka owuyo owere gi pacho kaendi odhi e pinje mag wagunda kata onge gimodhi timo nyakora mogi. Adek tatu deche man oko man USA mantiere Norway gi mantiere Germany ondiko na message momiya nyaka screenshot kake simp e inbox mekgi kinyisogi ni mondo giorni visa. In kara indoko miel malich kirwako biker shot imiel malich mondo please deche mantiere America kendi ipong'o inbox gi ichando gi inbox piny maru ma evidence no semiwa ma kidhi mbele gi mitimono wadhi golo evidence ka deche te ol kodi deche go osiko mana ni to nyathi matin ni en ondoko miel kon gi koni to siko mana no pudo duong to madho kong'o to miela jawa to inbox mar mon mantiere Germany mantiere Norway gi mantiere America to entiere sateo I love you nitumie visa marriage visa couple visa. Adek tatu mane gimitimo. That is what you are doing. Na adek tatu an ng'ena chungi ga dier kendo diere mawacho kata lit ne jomoko adiere ma nyaka wachi adek tatu lok pachi deche mineno kori keto mbele go miparo ni biro teri US mibiro teri Norway mabiro teri Germany onge kuma gibiro terie. Ne relax ine Kenya sani shida mar kasongo ma wan go kan onge kubidhiye waloso makodi kokamano dhi mambele live e TikTok kakidhino kendo ing'eni seche midonje TikTok ipango mana mon from guest 1 to guest 9 onge kata dichuo kata chiel dichuo man kanyo en mana in kende mano miso ni min dhako kia samoro in gi Velma kia samoro kia go picha gi kianga mon emitiyo tich gi e TikTok mon imbi nyalo bedo gi audacity
who gives you the high moral ground to speak about G. Morgan Freeman, Nikki Deche, Mera, Lok Pachi Jamigori, Manyadundo, Kambuguru, 10 letters, Lok Pachi, Tiko Kanyo Kakajakana, Ne oganda luo kendo e piny luo. Oganda wapong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Hello, nyikwara mogi juang. Pole. Okundi nyikwara mogi, ngato ngi kwargi. Anda nyakwara lang kokiro. Joga nyana. Amoso uno kwe uru. Majos mako chieng. Munena ni majos mako chieng. Awuod kano kolwa. Awuod kunya. Awuod chieng karafer. Awacho kama. Sani kora wakwayo support, ngama support waonge. Uling. Kwa wacho to ni jothum kwecha ahinya. An upcoming. Sekwayo joma sekwayo support, ngama support aonge. Giling thi. Omari Nash gi LTN osekelo no gimoro ni LTS. Omari Nash gi LTN osekelo no gimoro ni LTS. Mangiso ni Luo Trending Nation okelo no gimoro ni Luo Talent Search. Gidwa ting'o wa malo kaka jothum matindo mabiro malo. Akwayo ni utudruok Omari Nash, umiye Omari Nash support manyalore. Unyalo miye venue, unyalo miye mede pesa moko gidhi chulnwa godo audio production. Samoro be nyalo amua ni ng'ama werni mamit bende nyalo dhi timone gimoro ni nyalo chwade production, audio production michwade video. Nyiew ne kata gige band mar tich. Joluo wa support reuru, wakonyre uru. Ana Jos mako chieng. Nasewero wera achiel ni e YouTube. Pod subscribers gani tin ni piny. Inyalo donjo kata ti subscribe na. Iwinj wendano. Kiwinjo wendano bende ikonya subscribe na. Indika ni Jos mako chieng, mana kaka inene wi TikTok wi maloka. Idhi nene joka nyana. Konya subscribe na utinga malo. Korka piny, korka chako. Pod aonge thocha malich. Konya. Uwacho ga ni seche mwa piny kama to wabolore. Kwa sitingore malo to wachaji. Konya. Kacha idong en kinda gi Nyasacha. But an gi chunya tang'eno ka chang'ato. Okanyal chang'ato. Kori ni konya ng'ama nyalo konyo. Kochuno nyaka konya kata an nyalo konyo ng'achielo. Ma piny. Kikonyo be donge wako manero kamano. Wadhi wa support LTN. Oting LTS malo. LTS en chenro mokel go Omari Nash kod LTN. Heru kamano. Kiwinjo gima wacho ni kodonjo ni, donj na YouTube, subscribe na, like, view. An mane dhi konya. Heru kamano joka nyana. Luo Trending Nation,
LTN, the best ahead of the rest. Kata kamano Nyakuramogi adek tatu beno ne kawuoyo ka chendo ka en ne ot maber kabisa dala kacha kuma bende ne otemo paro ne jopiny ni kata kopo ne miele TikTok temi bede gi odi moro makia oko tigorie mae gino timore mana kinde mabende noluoro odno oyao otemo tago ne ji ode kanyo no endo chone to gi kuonde mopogore opogore mar dala no endo kowacho ni mano dala ne otemo kwero jok moko mane TikTok ma maybe kanyo tingo Pascal Sungu ma bende med kwer ni obedo kago koko e TikTok onge gima timo tiyo ni e TikTok 24/7. In short onge tich Pascal en TikTok to TikTok ka kung'eyo Nyakuramogi ne ka ng'ato onge gima timo tiende ni okwecho omiyo embende otemo wacho kanyo ni ng'amono wuoyo kuome no endo that is a beggar ma bende osiko kayao simbe 24/7 otemo lero ne ji ni ng'ama nigi tije ok nyal bedo e TikTok 24/7 en onindo chon to kinyo chiew dhi tich tango chako donje TikTok mudeko jok man nigi tich machalo mari nash gini jok ma onja TikTok to bang'e dug lal kamano Nyakuramogi wawinja nigi kaka ne wacho kik wach ni yo Omari to koro medo meke ni mari ng'eyo ni wan LTN Luo Trending Nation ka wakele kaka en emomiyo wacho ni mopandi inyenyo lela kasto bende wakele pile pile ma koponi ati chieng' moro ineno koleo manung'e ni ng'ato osemakwa onego ringe nearest police station and report nikech wan wakele kaka en onge gimimede onge gimipande wakele kaka en LTN mopandi inyanyalela bas nyukora muka juang dong koro ngeni anto anem sadek tatu kapok adhi e gym koro we anyiso gimoro gima ni public domain to nyaka wawuoye koro king'eno weki gidayo tibedo ng'ama riek ok bed ng'ama ofuo ka Pascal Sungu moket gidayo oket gidayo to kodwa tiyo en usiko mae live TikTok 24 hours otieno saa 8:09 joma productive nindo mondo kiny gichiew gidhi e tich giloso achiel ariyo Pascal Sungu to siko e live 24 hours oyake gidai ing'iew ne wifi ing'iew ne gimoro amora itiyo gi wi pesa miyudo matino idhi timogo gimoro king'eni kok inyal tiyo matek kaka tiyo matek ni kaka uso gigena matin rech wauso rech ka to koro ensure ni tiyo gi wi dhi kawo pesa matin ma dayo no miyi Pascal iyago kata mana wines and spirit iyago kata mana brothel Kisumu awinjo ni gays ng'enye to lesbians ng'enye koro inyatimo gimoro ok ibeda live e TikTok 24 hours akonyi koro ng'ata mowek gidayo TikTokers mowek gidayo tiuru gi wiu dongo tuoni uno kunyal tiyo gi lwetu kaka Pascal lwete dongo Pascal ng'eni nyalo go mjengo maber Pascal ka ok inyal koro tiya gi wiu ok bed ni nene e live 24 hours itimo gimoro bwana an atieko an koro adhi e gym Nyakuramogi mage weche mono wan go kawuono ni endi an bende anyalo wache mara matin kaka Omari. One thing madwa wacho, ladies, this is for you. Modh pi, kaw pi modhi. Ladies, a sign mar paro mathin. Achaka noya. Science mag paro mathin. Aro makoni achiel modong' to manya tok tent. Ok en ero jawangla. En ero celebrity. Ng'ata misiwinjo ni celeb. Tidhi ero. Mimio 100% mane paro mathin idhi bedo heartbroken idhi bedo kidonjo ng'e kumidonje no ng'e ni mata donje public jomoko biro donjo to lor an to nyaka chop kuma gari chope nitiere ng'ama dhi gi gari nyaka kuma gari gowe dereva samoro dereva gin ge plot achiel koro ji lor treno beda nyaka dereva chopi to ok inyal tamu ji idho gach public koro
Celeb en gach public. Kumilore ma ng'ato donje. Be okopong ko ji opong to ji chung nyaka dier kombe. Mano celebrity. En gach matatu public. Ok public alika matatu mok pong. Iwinj manieti ka vizuri kom moting'o ji 4 ting'o ji 6. Iluongo ne Celeb Probox oting'o ute tubi kodu sipidi. Nyaka kom dereva ng'ato bedi. Chon ing'en wang'e ni kom dereva kelar. Sani kom dereva mar Probox ibedi. Dereva pok obet to gari osepong'. Idhir ni awa dereva dwa riembo nang'o. Koro mane celebrity. Then nyithindo manyirigi mana achiel. Nyithindo manyirigi kaka ne Zigilani osewacho. Jogi ong'ega kuma gidonje. They look for those names so far. They value that name. Like ng'ato winja ni mano Prince Indah. O value that name. Todwa temo juu chini mondo donj ir Prince Indah. To ng'e maber ni Prince Indah to nege dhako. Ng'e maber ni samoro Prince Indah nege onjelo ne moro bathe kumoro. Magi gik magitimo mana mondo gisekiwa godo position gi e ajawa. Mondo wach ni ng'ane mado ng'ane maka Elvis cha, mado ng'ane ma Kumari, mado ng'ane ma Kamiso, gisekiwa. Yoda en kuma ji goche to koro nyalo position ne is always there. Manachiel mararea. These people also want to build their names through they already built brands. Yeah, brand moseger. Gibiro kanyo mondo mi ginyutre. Iwinjo mondo gidongi. Nikech ong'e maber ni kosedonjo ir jathumni. Jathumni kowe omokone. Jathumni kotimore nade omokone. Jathumni kotimore ne maber gigogo challenge. Jathumni kondiko ne screenshot. Jathumni kagire okay. Mano gima gidwaro. En gima osechor. En win-win. Bed ni jathum cha otimo ne maber win. Jathum cha otimo ne marach win. Ke jathum cha kotimo ne maber gigo picha podo post win. Jathum cha kotimo ne maber gigo challenge okete TikTok win. Jathum cha kotimo ne marach obire media owuoyo win. Wuolo jo ajawa. Nyithindo manyiri wuolo jajawa. Sane ng'ama dwa biro iri jajawa kopo no winjo kiwuo marach to walawi imbe koro. Udwa olo jogi. Isekelo giri. Idonjo gi rachongi. Miel majathum neno mano kongi. Okongi madhiro law ni. Okongi. Ose dhiro law. To ni jothumbe jochode. Jathum jachode kawuono ni in Gamiso. Jathum jachode renge weyo. Idhi Elisha. Jathum jachode renge weyo. Idhi ir Kakatalanta. Jathum jachode renge weyo. Idhi ir Kofi Makadori. In jathum jachode renge weyo. Idhi ir jathum jachode. In emi chodo chieth guok. Ni jathum jachode problem en ni ng'amoko ni ne bil gite. Dak ni tema chiel. Te wacho ni wadan jathum jachode weyo. Jathum jachode. Te podi dhe jathum jachode podi dhe in emi chodo. Ine michodo. Ung'e maber ne jathumni to nege ng'ane. Kaste donje. Kise donje ti wuoknwa. Ine moningo chwadi. Kaso jomoko pa ni ati ni mano koro ni ati ni koro ni igero branded. Igero branded to isilando ni ji te jok mose nyami guogni. As much as you think ni ketho ne ng'ato, imbende we don't value you anymore. Like nyako makoro go koko na Elvis ni ma koro kata kana gombo nyombo kaka gombo ni okase ne neta koni mae mono gidhi girumje kasto be owacho ni chieng' mono rom kode ne mono lose achiel osekona ni en easy going nyiso ni embe kaka nuwinjo ni mano Elvis en nosetho winjo ne winjo ni mae Elvis Kadori okorizon ang'e kata kondom noko chamego en mano jathum atho nera kosa nega ng'ato ne lav en osetho awacho na ti matek en koro kodwa ng'e gik mang'eny en gini jogi timo
An asewuotho gi jogi. Thank God ni an onge nyara jawa mase bedo godo. Ma be kora kono joma chuo. Jo ajawa to onge gi problem. En kata ong'e ni mosiepe Lisha to seyude to biro gonge, obiro goyo. Ni mosiepe pati obiro chwado. Nikia mar Fredi okalo go. Mamare ma jalam oko chune. But ng'ama wuoyi kiseyudo nyake ajawa. Mano nyar jo ajawa. Wenegi gine mang'igi kaka gitieko kode. Euro. Ineno kaka nyako masani ywak ne Elvis ni lenga ibiro yude mana kochako oyaro ne papati. Kata oyaro ne akoli moro. Jo ajawa gin gionge leny kogike e bwoch. Bwoch ko giwacho ni ere ma Nyasaye wadu kakiero chiege. Chiwadu kakiero chiegi. Mumb jo ajawa opogore matin. Sami wacho ni wadu kakiero riwuon. Gimara jawa wacho ni chiwadu kakiero chiegi. Ako timre. Kendo be ok ochuno ng'ato. Yuda ka bende nyaka jajawa magonge, nyaka jongengo magongengo ni nging olingalinga gi dem. Mabe ongenga ni mato ne dem maneja. Oloso. Aso jajawa wang'e teko mera en okaw nyaka. En kendo dago mongo. But kineno nyiri ma jo ajawa sero. Redwa mana nyako maya Westland. Nyako mobiro gache moro maya Kilimani. Mangago ngengo goyo mabende. Sati mogogo, sati mineno sero go nyako ni temanyoro gogo show kata tich abich. Dung loya. Ya nango wanini anini ka kibiro ka anina tiyo e bandni. Oko wach gima ogoyo, ang'o wacho gina chien. Oyudo ka nyako bi ajawa nosedonje rembe. Noseyiene jaongengo ma oseter e ode. Molose. Ok giyie ka ne gidhi od jaongengo nikech ging'e ni jaongengo dak go mongo. Chieng'no sober jaongengo idho mana gari udhi lose Kilimani. Ng'ama los Kilimani ni kinyi kawuono kelo jaongengo lose Kilimani. Kiny okelo jabul lose Kilimani. Chode mana jawa ka. En ringe ae. En Mautino Tito wacho ni run away from. Ega joma nyiri gote madwaro ji e ajawa ma. Okitima mistake ni buodho. To gine magiringo. By the way, gimomiyo giringo gibiro. Ok gidwar ni gifuli kapok ofulgi. Joma nyiri gi, like iyudo ka ng'ato ringo biro fulo mari, nikech ong'eyo maber ni inyalo dhi matrach kasto mari biro fule. Toro, kapok mari ofule, en mokwongo fulo. Oro, kik wachak wayud ng'ama laumu jo angla. Useng'e ni gichodo, koro kibire tija chode. Koro, en no obili kong'e ni jachode wadgi. Then ng'ama nyako ng'e kumichiwe e bwoch gi kumichiwe e chuny. Know when to open your thighs and when to open your heart. Kiyudo we ajawa, please open your thigh. We don't consider heart. You just open your thigh. We do what we want to do between the legs and go. Bede ng'ama kobeldi chiel to ling. Puonjri bende ni nitie gima iluongo ni bilo. Kopili dichiel to ling. Nikech a moment ma mondo mi imbende ni give in ne jabilo, nyiso ni imbende ijabila bila. Then as I conclude, ang'o miyo jathome ma kobilo utubiro ulawe mbui. To samoro virginity marito nogol kata mana gi japiko gweng'u. Wakiae kata. Kwani jaja oyudi ka in virgin. Ng'ato lao jajawa to nigi nyithindo ariyo. Paro thin kuomi chalo chieth. Ilao jajawa to jajawa oyudi gi nyithindo ariyo. Nyako. Dak pachi rom gi buoyi mosegolo nyithindo go. Magi ang'ogi.
Yani buoyi duong' molo pachi. Ting'o joma ng'eny to pachi thin. Like koro wadwa reason kodi. Chalo mana gi ng'at ma wacho ni Umari, abiro maki lando nyinga. Paro mathin, gini kapok odhi, ng'ani mayo pesa ni, kapok odhi e mbui, ang'awo mosemoni romo kode piyo piyo tichwad kata ka buoye ne modware tim ang'o ma gini okuog e mbui. Ikuonge we bire mbui, kore kiredo, ni kadwa neno gino, paro mathin, ayawa paro. Akili kama ni ndogo ni tabu sana utateseka duniani na kuambia. Yani ibiro chandori. Kore ng'ama nyako, ing'e maber kuma intie ne jajawa, to ne sero kata no seri, tinde ji serore te pap ka kik wawuondre. It is true. Ji serore te pap ka. Anen mana ni an gi shida e machine. Kata ambede koro ok ni ok agombi. Ambede koro abila ka jidhi songa kusonga. But koro jabilo koseromo gi jabilo, because stupidity will attract stupidity. Kata sani mowuok wadhi loka. Janjaga pod biro ng'ere gi janjaga. Today a certain boss called me. Onge kumwaserade kode. Tokona ni nitire kakwa share characters. Injo to kadhi ang'iye to yudo ka kene embo ndik gige nene kena ng'owa comedy. Akoni aya comedy. Koro jachode kodhi orado gi ng'ato. To ng'eng'e maber ni imbi jachode nyako. Mano gima dwa nakon. Nyako moro man is outside there. Kopone neno ka in ibed attracted, like chuo mang'eny bed attracted kodi, in gi chuny mar chode. You should pray for that spirit to go away. Koke jachode. Ke jindi ngeni inya bedo ni in gi chuny mar chode tikia. Oro ini kasri kasani an chuo kadwa. To ina gi chuny mar chode. An chuo kadwa. To in gi chuny mar chode. Ati in gi tipo mar chode. Jochode ne ni jachode wadgi. Lem spirit no ya mamiyo ka unjiare. Ang'o miyo ka unjiare to in ema ji usiko kwa inamba. Then you think you are very beautiful. Ang'o miyo ka unjiare to in misiki yudo wendo ng'acha doko, tini siki chiwoga mana ki. Oda ng'ani, in ka uki idhi ot, ng'ani, oda in dhi ot, okabi, ang'o matimore ne in. Kasto in emichaki peko dhogi, kise peko buoyi. Norepi, guok. Oru ketho nying ji. Nying gi ema gichiemo go, be momiyo ulonyo lewni. Nying jo ajawe ma gichiemo go. Temo miyo kata ulonyo lewni. Dak ulonyo nwa wan jomoko ng'ere gi. Wan jo LTN mungen wadhi nyenyo gige u kako yugno. Dak ulonyo nwa. Ine ma wuo kodi. Ulonyo nwa. Dak ilony ne jok miromo go e wang'a e kor wang'a yo kankech mondo mi chopi ajawa. Nitie jok mang'eny miromo go e kor wang'a. Ok ilonyo negi nikech ok gin brand. Kise dwaro brand kose nindo kuomi, mano matin mondo romi. Brand gima duong' monyalo miyi moningo be ipakri kata gembe gipakorego. En ni brand onindo kuomi. Papa Tino lonyore na. Bwana minena ni. Bwana Elisha na tingo. That should be enough for you. But love to gen gi make gi magmeyo. Iwinja diel. Diel makoro ikore ne jawangla. Igo ne challenge. Olundi. Igo challenge mondo ibi yud followers. We go challenge nikech in gi love gi jawangla. Idhi bedo disappointed. Chietha. Go challenge nikech ing'e ang'o miyo ok ugoye bende challenge ne ng'ata ng'ata. Dongu yiero mana jok mugo en mana Inda. En mana Elisha. En mana Freddy. En mana Musa. Jok moseloso nying. En mana Papati. Upcoming bote monegi. Okutim. Oro, weuru kaso jomoko kasre ni ati wan mwa promote jathum.
ka in promoter mar jathum nyako, kawe jajawa man gi 5 subscribers to TikTok pok oyaw malong'o, gone challenge odonje million. It is a challenge to TikTokers. Joma luongore ni promoter, weuru dhi kuom ng'ama oseloso brand ni u promote. Mano kin promoter, mano ng'ano promoti. Kitimo thumbe inda ok ipromote inda, weuru yambo. Inda promoti. Kaw thumbe ng'at mane lum ma ji kia. Mane thumbe mokwongo go. Kendo chako gol thum mar ariyo go. Thum mar adek in go. In wach ni bwana an adwa gero jamani. Oyudnwa 1 million subscriber kata views. You'll be rated as promoter. To ka unu joma nyiri utimo challenge mag jok mung'e, udhi mielo jok mung'e, uyiene jok mung'e, jomoko busero mung'e, une mulal nyaka gi nyota ji tuyuak nikech bougo nitie jomoko man gi hawi marach. En kinindo kode dichiel seketho tich, inindo kode dichiel kia instrumental, inindo kode dichiel kia umaku kudhi e show, inindo tok gi ne. Ikone nyaka ni ati baby imagine tumeshikwa. Ni guy mtaduaje Olundu. Kora hapa natieko gi jajawa. Jajawa to mano sebet ni mano kitgi. Gimarachnwa gin po gi complain. Gimarachnwa en nyako mabiro to complain ni oti kode to kare en mutiyo. Kaka nyako makoro wuoyo ni Elvis otiyo kode. En makoro tiyo gi Elvis. Sani ji follow e kabambi. Kabambi. Kowuok kanyo ne pap to donjo kuom Akoli. Personnel. Walo kachieth. Apuko pi maliet wa yo we. Akwara mogi atuo amodho pi maliet kae. Gimomiyo apuko pi kawuono okumiya gine. Okumiya pi mar gine. Okumiya pi mar okumiya kikombe mar kambi. I'm very sorry. Atuo gino wang'o iya. Koro nyakwara mogi. Unjo kaka wawacho. Meanwhile, wan gi talent show. Ilungo ni Luo Talent Search. Luo Talent Search is there or is here on 15th of dwe mar ang'wen. Uoge uruoko nyikwara mogi. Untie nyaka diaspora. Usupport nyithindogi ogol thum kata chiel. Jo diaspora ipama ni jok mitiyogo gi jochiende. Gi support jok machalo Cindy mawuotho duge tang'o buoge. What is wrong with Luo? Yawa. Ni mondo mi support Omari. Dawinjo ka ng'ato dwa support Mr. Kede. Ni ati tang'wa giri. Tang'ane giri. Surely. Like mondo mi ng'ato support itang' giri. Koro, okay. Udwa na tang' gira mondo support Luo Talent Search. Agol. Support Luo Talent Search. Ma is a program ma wapango mondo mi bende okony nyithindo mopogore opogore mago ajawa. Wawacho ni wadhi golo negi audios. Wapango ni roughly watim 8 audios. 8 audios kwa go roughly it is around 8,000. Kuponi wago gi 10. One is a standardized kizungu lalnate standardized studio. Koro wachipuru en mondo watimru gini. Meanwhile, ambe munena kani gimomiyo adak Nairobi en nago picha taloso posta itoke kacha. Koro kwa tim mana ma. To nitie samoro ma bende waledhore twa kweche TikTok.
tich kuche TikTok matin kanyo. Thank you so much for those people who have been with us. Medicate mana LTN Luo Trending Nation. Ka in gi wach moro oko matimore oko kanyo miwa. Wan gima osetimore public. Ng'at man kanyo ma jaluo we timo gik maricho ti expect ni ji ok bitang'o. An ok an Mr. Kedegini mabiro rucho. Nikech an ok ape kel pang'ang'a. An akelo gima naka moseng'ere sawa. Koro watimuru gik mabecho. To kopo ni sing'eni timo marach to wuo gi chiegi kik expose. Wuo gi girlfriend ni kik expose. Wuo go siepino kik kelnwa details. To kose kelnwa tibiro ni kori atakwa to pachi thin akili. Joma ketho nyinga go wachu akono an pok abire odi mami tagolo gino to gimiyudo kalando to kelna in ma ilawa ni pachi thin okochuna wachni. Anjomo uno mako adi umo bwana kweruru joma dwa mako pod wanjomo mako kech wara legit like very legit too legit koro kimako irumo marach kopo ni ige maber ni ati sebedo ki survive gi kwalo pes ji timaka nyesa cheli maki ibiri maka to watieko kes ngech dong toto katho jela kata ka en 10 years dong bang 10 years ta wuok kata ka en 20 years dong bang 20 years ta wuok oko bas tang'e maber ni kopo ni ati en 2 years kapok atieko tona Nyasachelo maki ne kuo nikech iwacho ni muma chamo iseneno gimoro miwacho ni muma chamo ng'ato antie jok mono maka ni weche de ok dhi kodgi maber iwinjo be gi regret Era ni osiko chendo dhano siwuoye adong' aneno kiwinjo wach nyathi jomoko ok ringe ng'ato no onge mogo wewe chieng' moro ni gomba ami era titugogo chieng' moro ni gomba baby utani tamani nimekupa penzi ukacheza nayo utani tamani nyakwara Mogajwang' iluonga ni Mr. Mbalamwezi mondiket thuma mar hera chendo kaka sikiza tune mari de mana star 812 star 784 hash ma wantiere ndani ya LTN kama mopandi inyenyelela gigombo wedego to an pura tiere iwinjo jela dwa wuoke but gin gidoge jela e bondage iseneno jela makoro twegi dayo iwinjo ditini moro riembo adwa riembe ma kane ma manage ka umari ok nyal bede ebe ka kiwuok ni to riembe like wacho muma chamo ji tije poko mono bombo nega notho like muma wadwa keto iluongo ni LTN muma chami kopo ni wawacho to iwacho ni ok owuok maber but I'll change mano muma ok chami to ne dagi ikwalo pesa tipango makowa to muma kicha jomoko biro tho kamiti jomoko biro tho e Ndasoreria ikwalo ma imbinge ni kwalo imbinge ni wuondo ji no kori wuondo ji tichamo pesgi timakowa nikech waketo ne jopiny ne jacham pesa Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. LTN
Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kat wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. Mabeya ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana.